Ramogi thuolo machielo kendo madwani arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien na weche manyien mag Oimore waluomoni ma osetimore Ramogi waluoni mathoth ahinya mabende pod wayango kendo waketo ni kare ibed gi ng'eyo kuom gik matimore alwora mari kod gwenge maboyo kodi wan ka nikech in kech wasingo dichieng' mokwongo wabiro bedo wang'e konde duto mane momiyo odhiambo ni wan gi weche mathoth ahinya ma wahikoni mwakelo ni weche manyien mag Oimore mokwongo wayudane ma wamiyo pek. Na kwa ukweli tumeweza kushuhudia ya kwamba vijana wetu wanabeba hizi vitu. Japuonjre moro mak gi NYASORE ya pedha manotime sikund sekondar ma Kisii ka jopuonjre donje sikul. Oganda jo Kenya ne oyudo thuolo mar neno ringre mane en jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki e od bura. For the positions of president and presidential candidates and deputies as well as gubernatorial candidates and deputies will be on the 16th of May. IEBC omedo kinde ne jolar kom jatend piny nyaka tarik 16 dwe manyien mar yiero jolupgi. Ramogi arwaki machiegni mar yudo weche manyien adimba nyinga en George Bati. Jaloko marwa kuom thuoloni duto en Winnie Adoyo. Ibiro tudore koda e namba mar SMS ma en 236000 ka iorona ote mari kaluwore koda gigo ma ineno ka wadhi godo nyime weche manyien koda madier mondo mi wachi kotenore koda ngima mar jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki. Odiochieng' mar ariyo ringre mar mane en jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki ne oter kendo e od bura mamalo mondo jopiny oyud thuolo mar nene kendo miye luor margi mogik. Chenro ma kama ne ochakore okinyi bang' kane ogol ringre kar kano ringre mali. Chris Owino ne ogo tach e od bura mamalo kendo miyo ler mar wach kaka ne weche chalo odiochieng' mar ariyo kawuono. Kawuono ne en odiochieng' mar ariyo mar jopiny neno ringre mosenindo Mwai Kibaki kendo oganda mapacho kae ne owuok oko karomgi jodongo kod rowere jomachuo kod jomamine. Kopogore kod jopiny jombetre mag pinje maoko kaka pinje mag jowagunda kaachiel kod pinje mag Afrika kaka Egypt kod Tunisia bende omolo mar chiwo luor gi mogik ne mosenindo Mwai Kibaki. Jombetre machon mane otiyo e bwo loch mare bende omolo e od bura mamalo mar chiwo luor gi mogik ne jatendgi. Jotelo go opuoyo mosenindo Mwai Kibaki kaka jatelo mane wiye otimo jere ka gipuoye kuom miyo jombetre lwasi maber mar tich. I just want to say that Kibaki is one person who gave diplomacy the freedom to express themselves and to articulate Kenya's policies without impediment. He was a man who believed in the unity of the country and the participation of people from different ethnic groups. Kibaki bende odhi nyime kod yudo puoch mogundho kowuok kuom jopiny kod moko kuom jotelo mane otiyo kode e od bura kod piny owacho mare kaka jatelo mane ohero tije kaachiel gi keto mahinoge duto e bero ngima jo Kenya. Gima nyalo palogo jaduong' Kibaki maduong' mogik. Sikunde wachon ne muono gi lo e Luo Nyanza. To nyaka Kibaki ne winjre gi Raila Amolo Odinga magi kel weche mag CDF. Omiyo sikunde wa kawuono mono ok muon gi lo. Wach mar ariyo infrastructure weche mag barabara. Wane waonge yore. Sani kiwuok rodi kichiko Mabei, kiwuok rodi chiko Rangwe, lam nitie. Mago no chakore ndalo no. Dine onge plans mag ne gikete in place, dine uko bido gi barabara mag lam. Ano kado thuolo mar gone jaduong' Kibaki kura. Lakini kuom telo mobedo go asane no kai ne jatelo malongo makare kendo dongruok noketo maber. Omiyo kaka wan jo Kenya aneno gima ber magik monyalo timo sani en go kura ne jotelo matimo tich maber machalo gi Mwai Kibaki. Yeye alikuwa mpenda maendeleo. Karibu kila Jumamosi alikuwa ninamsindikisha kama PC kwenda kufanya harambee pale fulani, kujenga mashule, mambo ya kina mama, mambo ya vijana, mambo haya yote tulifanya na yeye. Kwa hivyo mimi naweza kusema ni mtu mwenye kupenda watu, alikuwa mwenye kupenda watu, alikuwa mtu ambaye alipenda maendeleo. Na maendeleo yote ambayo amefanya akiwa naibu wa rais
inaonekana hata leo alipokuwa rais aliendea nayo, mpaka mengi yale tunaona ni yeye alianzisha. Kibaki naweza kusema ya kwamba alikuwa mtu mungwana. Nilifanya na yeye kutoka 1980 mpaka karibu 87 kama assistant minister wake, na tulifanya naye kazi vizuri bila tashwishi yoyote. Hakukuwa mtu wa kudhulumu mtu yoyote. Alikuwa mtu ambaye hapendi kuongea mambo ya watu. Alikuwa mtu ambaye hapendi vitina. Ukienda kule ukianza kuongea mambo ya watu wengine, atakuambia wachana na hiyo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Jatend piny Kenya maradek mosenindo Mwai Kibaki chano iki chengeso e kar chung'o od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri ka ikruok bende koro imed keti e yo makare mar neno ni chenro no tim kaka dwarore. Komiti matayo chenro mar ik mar mosenindo Kibaki ne odhi nyime gi romo mage kendo igeno ni pod gibiro loso gi Jo-Kenya. Lydia Okeyo miwa report e wi chal mar chenro kaka ichane gi komiti no. En odiochieng' mar ariyo mane ringre Mwai Kibaki omole od bura maduong' ma pacho ka kowuok e kar kano ringre joma otho Mali. Jopinyno dhi mbele gi mole od bura mondo mi gichuo wang'gi ringre jatend pinyno. Kodong' mana ndalo 4 kende to itero e kar yweyo mare Mogik mane osenindo jatend piny Kenya maradek Mwai Kibaki. Chenro koro medo mana dhi mbele ka bende Jo-Kenya medo chopo e kar od bura mar chiwo luor margi Mogik ne jatend pinyno. Komiti matayo chenro mar ik ma jatend piny Kenya to nobedo kod romo maput mar chano chenro mar kopo mare. Geno ne nitiere ni komiti no ne dhi chiwo chenro mar ik jatend piny Kenya no, to kata kamano mano ne ok otimore kendo ne ok ginyal chiwo ler ma kamano ka bende kori geno ni lerno gibiro chiwo tich adek. E dala Mwai Kibaki Manyari, Kamiti no motelne kod Dr. Fred Matiang'i noyawo buk moyiedhi mandiko ote mag kuyo ne jopiny kod welo mane gidwaro mar kuyo kod familia ma jatend piny Kenya no. Bugno koridhi keti e apisi mag migawo mar arita manie counties mopogore opogore e pachoka. Ma biro bang' ka piny owacho kokalo kuom migawo mar arita lando ni chieng' tich abich biro bedo chieng' yweyo mondo mi oganda Jo-Kenya thuolo mar chiwo luor margi mogik ne jatend piny Kenya no, ka bende en chieng' mibiro bago e nyasi mar tipo e alap manyayo ne jatend piny no. Oganda Jo-Kenya koro dong' mana gi ndalo achiel kende maneno ringre jatend pinyno e od bura mamalo. Chieng' tich ang'wen ringre biro ywe kar kano ringre joma otho Mali, kama ibiro gole chieng' tich abich kitere kar jot mar jatend piny Kenya kapok omuone lap manyayo nyasi maduong' ibiro bagi chieng' no. Bang' nyasi ma tich abich no ibiro duoke kendo kan kano ringre joma otho Mali, kama ibiro gole chieng' ngeso kitere kar yweyo mare mogik e kar chung' od bura ma Othaya, kaunti ma Nyeri. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Kodong' mana ndalo adek to mosenindo Mwai Kibaki koro ikowo ringre gwenge ma Othaya e kaunti ma Nyeri. Chenro mar keto lap mar approved kama ibiro bage chokruok mar liel kod timo ikruok mamoko pod dhi nyime. Walter Nyambaga osebedo Othaya kendo miyo ler kaka ikruok dhi nyime gwenge ma kono. Weche kind sako tieko tich. Ng'ato ka ng'ato golo gich bade mar tieko tich e wang' sa. Paya madonjo approved grounds irwako ne law manyien mar welo kendo tingni man kod teko thicho kite kendo pie apaya mosebugi to kapok odeko lam rienye. E kar tuke ma approved grounds, yawuowe yoyo oko gonde mag opira mondo chiw thuolo ne gedo mar ema. Rowere mag skul bende choro lwetgi mar jolo tich ka gin to koro ong'enge mane odino rangach mosemuki ema koro ging'ielo oko. Gedo mar ema omi pek ka rumbe nyalo kelo fuong'ruok mar tich. Kombe mag welo donjo kendo igeno ni maromo welo 500 nyalo biro yudo thuolo mar welo ma ideo. E kindeno, arita bende oridi alap ma approved grounds kaka lapapla mag lweny goyo kathira ka giwoyore kor boche motelo ne odiochieng' maduong' mar kom Mwai Kibaki.
Kaka odiochieng' mar ik mar Mwai Kibaki medo sudo machiegni, chenro bende koro medo chuochieng'. Ema ogur kendo irito welo mabiro bede ema. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Odhaya, Nyeri County. Kuyo marwa kaka TV mar Ramogi nyako Ramogi hikinde ni ndima oganda jo Kenya medo kuyo kendo gichopo mar chwo wangi ringre mar manen jatend piny Kenya mar adek Emilio Mwai Kibaki. Notelo ne piny Kenya kinde ga 2002 nyaka 2013 sama nochiwo telo ne jatend piny masani Uhuru Kenyatta. Wawere kod mago kendo wadhi mamoko. Jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne obedo gi romo gi johala e piny Amerika, romo mane obagi e boma ma Washington DC. Kaka jachung weche marwa Ken Mugalero, Raila ne odhi nyime gi loso ewi dongruoge pinje mag Afrika ka owacho ni pod gin gi ng'ikruok kaluwore gi kit jotelo ma otelo ne pinjego. Iyo kinyi e boma Washington DC e piny Amerika. Raila Odinga ne otimo hikruok makare mar chopo kare chenro mage mag odiochieng' koromo kod kweth mopogore opogore e piny Amerika kuno. Achiel kuom romogo ne en kinde gi kanyakla mar ng'iyo ratiro mar jo-Afrika kane okawo thuolo mare mar loso ewi dongruoge e sekta mopogore opogore kaka nderni kaachiel kod mamoko mane owacho ni gin mise motegno mar jiwo pinje mag Afrika. The African trade is not been widespread because one lack of proper infrastructure. That makes trading very difficult. Bang'e Raila ne oromo kod jotend riwruok mar johala matimo ohala e piny Amerika. Mano kane pod oromo kod jo-Afrika modak e piny Amerika kuno. Achiel kuom weche mane omulo en wach mar gope ma okwako pinjego mag Afrika. Kenya has gone into too great a debt burden with China on this railroad. The question then is it a debt issue for Kenya? We need to be careful when we are doing negotiations and getting the country involved into a debt, so that we know that we are getting actually value for money that we are spending. It will also help to lower the cost of air travel. Raila wacho ni en ting' mar jotelo mag pinje mag Afrika chiwore mane oni okelo lokruok ne pinjegi ka gin kod lek mar neno ni pinjego dongore kendo chopo e rang'iny mar pinje masani koro osesudo nyime mokalo ka ranyisi en pinyno mar Amerika. We want to create a conducive environment that will be able to attract people to come and invest in Kenya. We are saying that the era of aid is gone. We don't want aid. We want trade and investment. Omedo jiwo okang' mar neno ni mine omi thuolo mondo mi gin bende gidonjre e chenro mag jiwo dongruok e pinje mag Afrika. So that women should be working hand in hand with the African men. So what we are saying is that it's not going to be 1/3. It's going to be 50-50. Raila menyo romo kod jodito mag piny Amerika kapod ok oduogo e pacho ka Tich Ang'wen mar jumani ne ikruok ne ik mar manen jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki. Ken Muga, Ramogi TV. Duol matayo yiero e pacho ka IEBC oyango ni tarik 16 mar dwe manyien ema dhi bedo odiechieng' mogik ne jolar kom jatend piny Kenya chwalo nying jolupgi. Jakom mar IEBC Wafula Chebukati olando ma kane oromo gi jotend duond buche ma osebedo kang'ur ewi chik manyocha ne dwaro ni gitim yiero makamano aroya. Kaka Simfros Okinda lero, wich bar pod nitie e duond buche mag siasa mar yiero jolup jogo madhi fwadho bendera margi e yiero maduong'. Lokruok machalo kama biro bang' lalruok e kind jodito mag duond buche mopogore kod telo mar duol mochung' ne tayo yiero pacho ka IEBC. Jakom mar IEBC Wafula Chebukati owacho ni kata obedo ni duond buche ne dwaro kinde malach moingo kanyo, ok ne ginyal medo nikech gimbe kindegi osedong' machuok mar puodho jolar kombe duto. Ewi mano, tarik 16 dwe mar abich e odiechieng' mogik mar jolar kom jatend piny Kenya chiwo jolupgi ne IEBC. Presidential candidates and deputies
as well as gubernatorial candidates and deputies will be on the 16th of May. That's next month, 16th of May 2022. And all these then names will be submitted to Chapter 6 institutions for due diligence before the date for aspirants or to have nomination meetings, which will be carried out countrywide, pre-nomination meetings which will be carried out countrywide on the 23rd of May. Chebukati kata kamano olero ni tarik mag puodho jolar kombe mamoko to pod odong' mana kaka yande oselandi. The deadline for submission of names of aspirants to the commission for 4 elective positions, that is the members of National Assembly, Senate, women representatives and members of County Assembly, remains the 28th of April this year. For independents, the date remains on the 2nd of May. Duond buche korka korgi to rwako tarik manyien no kendo gimor ni IBC ne winjo ywak margi mar choro tarik. Azimio la Umoja One Kenya Alliance nogolo paro mondo gichiw nyingego e chak dwe mar auchiel gima koro otamore. What we are happy about is that they've been able to receive the parties and to discuss it with everybody, and that we do not have to go through any acrimony in arriving at what is a proper solution for this. Motelo IBC nyocha olando ni jolar kom jatend piny kod jolup jolar kom governor ne onego oyangi chieng' tarik 28 ma en chieng' tich ang'wen jumani. Gino manomedo lielo mach ei jodito mag duond buche mopogore ma osebedo kama tek e walo jotelogo. Azimio la Umoja One Kenya Alliance yande osechuoga put moro mane omiting mar neno ni owalo jal ma owinjore kod komno. Bende riwruok mar Kenya Kwanza pod thuthni mar yudo jal ma owinjore kod komno kaluwore ni jotelo mathoth to olap dhoggi chwer ne komno. Bende tarik manyien ni koro nyiso ni jal ma ok bi yudo lemo mar bedo jalup jalar komb jatend piny kata mar gavana olorne kendo konyal dar ka odhi e duond bura machielo kata chung' kar kende nikech dar e duond od buche ne olor tarik 26 dwe mar adek to koro dar mar dhi chung' kar kende kata bedo independent candidate bende iloro ayanga chieng' tich ang'wen mar jumani. Duond buche duto koro riwore mar rwako tarik manyien ma ochiw koda duol mochung' ne tayo yiero pacho kaeri mano IEBC. Geno en ni kochopo chieng' tarik 16 dwe mar abich to nying jogo duto ma bende biro bedo kaka jolup jotend piny koda jolup governors ibiro chiwne duolno. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyako Ramogi jochung' malaro kom gavana medo goyo kwano kagi yiero jolupgi ne ikruok ne yiero maduong' mabiro. Jalar kom gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod jalar kom gavana e kaunti ma Migori Chilayako bende oseketo ayanga jogo madhi bedo jolupgi. Kakoro oseyangore ni tarik mogik ma jochung' e lemo mag gavana kod jotend piny owinjore yange jolupgi en tarik 16 dwe mar abich. Jolar kom gavana e counties mopogore opogore medo goyo kwano mar yudo jolupgi. Moko manyo jolony, ka moko to manyo jowetegi e alap mar siasa. Ka kwano en kaka degi yud loch tarik 9 dwe mar aboro. Bang' kom mar gavana kelo liet e kaunti ma Nairobi kendo chuno mondo ket jotelo moko piny mondo we chung'. Gikone to koro jo-ombulu osechako ng'eyo moko kuom joma dhi laro kom gavana kod jolupgi. E kinde mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya idhi fwadh bandechgi kod mane en jalup Mike Sonko, Polycarp kod Philip Kaloki kaka jalupne. Jachung' kod otiko mar UDA Johnson Sakaja bende koro yiero James Njoroge Mushiri kaka jalupne. Magi timore kinde ma e kaunti ma Migori bende jachung' e kom mar gavana gotiko mar ODM Ochilo Ayako oyango Joseph Gimunta Mahiri kaka jalupne kendo weyo Julius Musenda mane obedo kaka jalupne e yiero mag 2017. E gwenge ma Homa Bay jachung' mar ODM Gladys Wanga ne oketo winjruok gi Oyugi Magwanga ma koro dhi bedo kaka jalupne ka gidhi e debe tarik 9 dwe mar aboro. E kaunti ma Siaya mane en jaod bura mar Arieda Nicholas Gumbo ne okawo mane en jachiw wach e lo obila Charles Owino kaka jalupne ka koro girito mana jachung' mar ODM mondo gidhi gipiem godo e yiero ma birono. Moko kuom jochung' ma pok oyango jolupgi oting'o Dalmas Otieno kanyakla koda John Dache Pesa mar duond bura mar DAPK mamanyo komno e kaunti ma Migori, Jack Ranguma madwaro komno gi otiko mar MDG e kaunti ma Kisumu kod Evans Kidero ma bende osenyiso siso mar bedo gavana mar kaunti ma Homa Bay.
Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV weche manyien mag Oimore. Mano kelowa yweyo marwa mokwongo mag weche manyien mag Oimore ka pod ageno nin koda kendo biro dhi nyime koda nyaka giko nikech pod wan gi mathoth ahinya ma waikoni e otieno e weche manyien mag Oimore. Ka ok kamano nyakwa Ramogi aneno ka ibendi ndiko na ka joma ndiko na elai mar tudruok marwa mar Facebook ka ineno achiel kachiel. Erokamano kuom kete Facebook mar Ramogi TV Kenya e odhiambo ni kineno weche manyien kachiel koda joma bende ndiko na kokalo e namba wa mar ote machuok kata SMS men 23600. Kadhika anoka Rafa Taf japicha Ramogi Oimore News makoro waneno mos kendo ler. Erokamano ahinya. Professor Joshua Jakano Makagiso wacho ni it's very loud and clear from Kano Sidho Bumba sub location Wanjare village Tokia Arusha Chiro Koni. Erokamano ahinya. Engineer Lazaro Kanyamboka aworo kaka wetangula lamo la umo ODM ni otamre miyo wargi free ticket mano wach mabende ni kanyo endo. Johnson Odongo Wuda Ann neno Ramogi live from Osiri Matanda Golden City Migori County. Erokamano ahinya. John Odongo Wuda uma neno ka otini nuore kanyo endo. Anyanga Mako Piyo Jagogo Kotuma asedonjo kendo neno Ramogi live. George Imora kod weche manyien kaka ridore kaka laore gi gode piny kendo ji obedo piny mos neno weche manyien. Erokamano. Okotho Njiko Jaunga erokamano kuom kete Ramogi TV koda Tish gi Makauma Junior Jemina na Liaka erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV nikech amora ahinya. Kapok wadhi e yweyo nyakwa Ramogi medoro na ote magi nambari 360 kata bende Facebook achiel kachiel ka ineno wa e Facebook marwa live. Wadhi nyime kod weche manyien. Ng'ure wi welo mag ODM pod okwako gwenge makaluo ka moko kuom welogo manotim tarik 19 mar dwe ni kaunti ma Kisumu ne ochwale nyima put mawinjo ng'ur mar welo mag ODM kendo ene bura ong'ado ni welo manotimore e kombe moko ahinya to mag alensi owit oko. Gino mabende koro sani okelo ng'anyo e kaunti ma Migori e kaunti ma Kisumu e nyakwa Ramogi mos. Millicent Adhiambo nitire gwenge mag kaunti ma Kisumu kendo koro miyo ler mathoth e wi kaka wach mar ng'ado ni moko kuom alensi go welo margi wit oko no kelo ng'anyo e gwenge ma Kisumu. En ng'anyo mane ochakore kar sang'wen onyango kawuono e kar dak Manyalenda A e boma ma Kisumu kaluwore kod ng'eto mane otim mar wito oko loch jachung' e wuodno Boyton Ratib. Jara mag Boyton ne onyiso ichwang' margi kendo gikwedo ahinya duol mochung' ne winjo ng'ur e yiero mag ODM kaachiel kod duond buch ODM ka giwacho ni ok gidew duond jopiny. Waol telo ni olowa waol ni pile en gani Boyton yomo tikwale sani wase amua kaka jokanyanam kendo ODM olowa wadwani aidha ginyiswa ni gimiwa certificate kata ginyiswa kumwadhiye yore gin ariyo ginyiswa ni Boyton imiyo certificate kata ginyiswa ni wabigi independent. Wan gi mwadwaro ODM certificate mano wawen mar adek sani okwan ready madhi party mora ODM ne marwa nochuno bila makedo gi ng'anyo mondo tigi iro malungo wang' e keo jo ng'anyo go mabende ne dhi nyime kod ng'anyo e kar dak Manyalenda A. Jopiny go okwedo kang' maduond buch ODM ruchogo oko welo mar Boyton Ratib kaka jafwadh bendech ODM e wuodno. Ka e welo mar wuodno Boyton noyudo mbulu 503 kiluwe gi Ojwang' Ogende manoyudo mbulu 266. Kuom mano ne gisingo biro kuno gocho ne ODM e mbulu mabiro tarik 9 dwe mar 8 ka gibuono kata mana siro duond bura mar UDA. Wapate certificate ya ODM. And if it cannot be that case, moko kuom kombe mane owitoko welo margi kokalo kuom ng'ur mane ochwal e nyim duol mawinjo ng'ur mag yiero e ODM oting'o Muoroni constituency. Bura nowito oko duoko mane ogolo jaod bura Onyango Koyo kaka jaloch bang' nyawadgi Dr. Ezra Otieno Makobewa kwedo duoko makamago. Railway Ward bura nowito oko loch Sami Onyango bang' MCA masani David Arao chwalo ng'ur mage e nyim duol mar winjo ng'ur mag yiero e ODM.
Kajulu Ward, bura nowito oko loch jachung Benadega, bang' Caroline Opar, tamore yie gi duoko makamago, kendo chwalo ng'ur mage e nyim duol mawinjo ng'ur mag yiero e ODM. Kisumu Central, bura nowito oko ng'ur mane ochwal kod jaod bura masani Fred Ouda ka okwedo loch nyawadgi Dr. Joshua Oron. Moko kuom kuonde mane obago ng'anyo kotenore kod ng'eto mar duol ma ochung' ne winjo ng'ur e yiero mag ODM kotenore kod duoko mag welo e kaunti ma Kisumu gin Relo e ward mane obago ng'anyo odiochieng' manyoro kod Muoroni mane obago ng'anyo kawuono. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV en weche ma kelore kendo choponi kamora mora ma intiere. Waluonegi ka wuok e gwenge ma Kaluo nyaka gwenge mamoko bende ibed gi ng'eyo kuom gik matimore. Erokamano no ka gavana ka wuok e Konge God Kwero wacho neno Ramogi e yo makare. Winji makare ka wan dira kokoth mano iluongo ni Oloibon. Oloibon erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Pastor Mondi Otiche margi monyenyore erokamano ahinya bati. An Godon Ayoro mara Kanyamwa Kipingi wach nyasore teka manade ne jopuonjre tijgi tek Yesu kende. Erokamano Thomas Jasega erokamano Ayan Ben Bella erokamano koda Salman Rama gi Thomas Jasega. Awakao thuolo mar dhi yweyo ka waduogo wan kod mathoth koda mano winjo komako wangi kata omako iti mar wach nyasore motimore Kisicha. Kik idhi mabor, keti mane Ramogi TV. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Bet on your favorite team with 100 bob and stand a chance to win a smart TV. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendaji baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga *544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia jusi wako mjamu, ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, ka hiyo si love ni nini? Unajua ile siaka mimi naweza toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to bridging. Enyewe ja, we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial *811*340# to get Lavia Ja. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar.
Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Machiegni kendo nyakora Mogajwang' e weche wa manyien mag Oimore. Koro wadonje wach ma bende josebedo kandiko e kata sama pok wadhi e yweyo cha ne jindike. Obila e kaunti ma Kisii ojuko japuonjre moro gi Nyasore, sikundi yawuoyi ma Kisii High. Obila ne otiyo koda guogi ma jong'wecho kendo mondo kony jopuonj e skul ma Kisii High goyo peksen jopuonjre mane donjo e skul. Crispin Otieno nigi ler mathoth kowuok Kisii. E kaka weche ne chalo e skund yawuoyi ma Kisii, tend sikundni ne okawo okang' mar goyo jopuonjre peksen e yor apoya kaka ne gidonjo e skul ne tam mokwongo. Obila bende nonywandi e chenro no kendo guogi mang'weyo much Nyasore ne ok odong' chien. Changamoto la madawa ya kulevya imekuwa kisungumuti katika mashule zetu, na tumeamua kama shule, tulikuwa tumepanga kama shule leo hii vijana wanapokuwa na rudi tatumia umbo wa kunusa ambao tuliweza kushirikiana na kitengo cha polisi cha Kisii, tukapata usaidizi kutoka Kisumu Regional Office. Guogi ne ong'weyo ma ochwe ofwenyo Nyasore akota par mane nie bag japuonjre moro. Tukusha kupata miadarati aina ya bangi ambayo kama ingeruhusiwa ifike shuleni ingekuwa na madhara yake, na mambo kama hayo ndio yanachangia utofu wa nidhamu katika wanafunzi wetu. Eseche ogogo, jopuonj madongo mag skunde mag Nyansiongo kod Rio Kindo manyocha otimo maber e penj bende ochiwo sigandgi kaka gikedo gi timbe majendeke e skul kendo neno ni jopuonjre oketo pachgi e somo. The parents, the neighbors are very concerned about what is going on in the school to the degree that in case we have got any student who sneaks out of the school, it is the Rio Kindo community that arrests those students and brings them back to school. The church has done a lot in terms of their formation and the character formation, and we wish here through our parishes, we tell them what's our expectation. They are also able to tell us what is their expectation. Then we chart the way forward, and that's why we never recorded an incident in this plane in 2021 and even 2019. Moko kuom jonyuol opuoyo okang' ma okaw kod tend skul ma Kisii mar goyo jopuonjre peksen kendo geng'o yedhe mamero ji kik donje skul. If that's the only way to cap drugs and prevent them from entering into the school institution, I support it fully. Like the beverages, even as parents, we may be buying without knowing. So I think that is a better way to go. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kineni makoro sikunde oyawa yanga ne somo jonyuol e kaunti ma Homa Bay ywak kaluwore gi nengo mar gige somo mani malo kaachiel koda nengo mar wuoth. Mamoko kuom jonyuol wacho ni weg nyamburko medo nengo mag wuoth kendo gineno pek mar tero nyithindgi e sikunde ma gisome. Bende gigolo ng'ur kaluwore koda nengo mani malo mag gige somo kod mwandu ma opogore opogore ma jopuonjre tiyo godo e sikunde. Jalup jakom mar Bus Park ma Homa Bay Samuel Odhiambo ogolo siem ne derepe kod weg nyamburko kuom ataro mar winjruok mane giseketo mar tamogi medo nengo mar wuoth e kinde ma jopuonjre dok e sikul. Wuoth ni wayudo yo matek nikech omed fare sane. Kaka sane nyathi dhi dudi ang' noluru rodi koko dhi kanye nyaka dudi. Gik midwaro be ng'eny. Fibo medi. Wawinjo matek wan jonyuol. Nyathi na dwa tero sani e dudi form 2 to koro gik minyiewo matindo tindo be ng'eny. Kaka buge. To ni buge go be yude skul lakini chuni ni ang' ni agi logbook oko gik mang'eny midwaro e skul. Kopogore gi transport iyudo ka bech gimoro amora omedore. Buge manwa ng'iewo siling 100 sani wang'iewo siling 150, 170. Kasi yudo ni fibe okonwa ni nyaka wachul te. Koro ayudo ka piny tek ahinya. Mopogore gi mano gik midwaro e skul mang'eny sabun gini
mo mitiyogo kalam, iyudo ka gigo bechgi omedore kabisa. Chien kacha nchwase Ramogi drivers and conductors ma wawuoye e weche mag fare. Nwakondo ni ka ntiere any fare medruok to nyaka to wabed kodgi piny mwawinjre ni to ida mede gi pesa di to gichieng machal nade. Koro gisani to onge fare momedi e route ka route. Maka poni ntiere momedi to wanyalo kaw action ne gari nuendo momedo fare ne abiria. Tiegruok mar jopuonj maloyo 800 mabiro tiego jopuonj mamoko migeno ni biro puonjo jopuonjre mag grade mar 7 higa manyien ochakore ayanga. Ripota marwa Judith Omondi ni kod ler mathoth. Jopuonj ma tiegruok margi ne ochakore kar somo ma Kenya Institute for Special Education gin mago mabiro tiego maloyo jopuonje 100,000 e sub-county ka sub-county e pacho kae mangima. Mane oyango kod jatend commission mandiko jopuonj e pacho kae Laktar Nancy Masharia mane oyao chenro go ayanga. The target is to train all 116,024 secondary school teachers by end of this year. And I think we should wish ourselves well because this is an election year. And we are hoping actually as a commission and this multi-agency team that we shall train all the secondary school teachers. Mashari okoni pinyo wacho oketo tenge shillings bilion 1 mabiro konyo e tiego jopuonje mag CBC kakoro bende nyaka skunde mapacho kae otim limbe e skunde mapuonjo chenro mar somo moriwo pinje maoko ma osebedo ka luwo CBC. 1 billion shillings for the training of teachers to CBC. This is therefore to inform the entire country that we are equipped to deliver the necessary training and that all parents and other stakeholders should be assured that learners will undergo quality teaching and learning. We should now start working with the international schools to ensure that we benchmark with them and that they also form part of this training so that we move forward as one country. Jakom mar riwruok mar jopuonj sekondar inde mule kahi oywago ageta ma jopuonj sekondar dhi bedogo e rwako jopuonjre ma hikgi ni piny mokalo e grade no mar 7. We may not only be expecting 12-year-old children. We may be getting some who are as young as 10. Of course, that poses a challenge on how do we handle, the training of a secondary school teacher vis-a-vis the training of a primary school teacher are a little bit different in terms of how to handle the learners. Jagoro mar riwruok mar jopuonje NAT okoni tich matek ma jopuonj osebedo ka timo kendo medo timo owinjo jiw piny owacho e medo gi osara ma ok gipiro kata matin. My appeal to the government of Kenya, for which these teachers are working very hard, can remember the same teachers in terms of remuneration. What teachers were waiting for was some other additional coin in their pockets. Tiegruok makama en mar iko jopuonj sekondar motelo ne donjo jopuonjre mag grade mar 6 e sekondar madundo kata junior secondary higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Yakwara Mogi kapok itimo gimoro to kuonge nono biro mi bedo gi ng'eyo ni gimitimo no ni kare kata samoro en gima nyalo kelo hinyruok ne ng'at machielo ma samoro ok ni ng'eyo ni kitimo gima otimore kuome to nyalo kelo ne hinyruok. Anyuola rawera moro modak kod ng'ol e Kisauni Mombasa koro ywago ratichgi bang' jopiny por kumwodgi gi gocho magichwe gi nege bang' chich kode ni en jakuo. Wachore ni rawera no ne oriko nindo e tie duka moro mane jokuoge obiro kwalo e seche mag otieno. Kaeto jopiny obiro kuome kaso chopo bang'e to por mana kuome gi gocho maginege ka gikia ni en ng'at ma nigi ng'ol. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. E gweng' ma Kisauni Msikitini Mombasa, anyuola moro pod lit kod kuyo kwako kaluwore gi nek mar wuodgi mayande ne odak kod ng'ol. Mwaka Abdalla ma en min rawera no ma jahigni 24 koni wuode no ne olala poya nono
kendo ne odhi nyime kod menyo eka oyudo ripot ni ne onege gi jopiny mane oyude e dho duka moro mane jokuoge oturo mokwale otieno nogono e gweng' ma Junda Kijiweni. Nikamtafuta kule upande wa Maweni kote usiku, kamtafuta hata ndipo toka huko nikatoka Swalihina hapo. Nikaja zangu nyumbani, sijafika nyumbani. Njiani watu wakanambia, mtoto wako kuna mtu mama njoo, kuna mtoto amepigwa huko wapi huko Kajiweni. Kumbe kule alikokwenda Kajiweni akapata pahali penye duka, kalala chini nje. Waizi wakaja usiku wakavunja hilo duka. Sasa yeye akaambiwa, wewe kijana inuka, akasimama kando, waizi wakavunja. Waizi kuvunja vile yeye akatulia tu, maana alikuwa hawezi kusema pia. Alipotulia vile, waizi wale walipoona watu wakashtuka, wakakimbia. Yule kijana akabakia pale pale. Wale wakaja wale watu wakajiweni wakaja wakamwambia, tuambie wenzako wako wapi. Wakaanza kumpiga piga. Na yeye ni kijana mlemavu, kwani hawakumuona, jicho lake moja halioni, miguu alikuwa hawezi kutembea. Anyuola no koni ne gibedo gi buok maduong' to chutho ni mar rawera no mok nyal kata mana loso malong'o nyocha kowuok e sikul mitiege jogo modak kod ng'ol yo Kwale koduogo yweyo matin dala neno jonyuol. Sasa nilipofika nikatolewa yule mtoto. Nilipotolewa nikiangalia ndiye mtoto wangu. Mwanzo walimpiga panga kisha wakamchoma. Tumesikia uchungu sana sisi kama kina mama wa Kisauni. Yule kijana si mwizi na wala hajawibapo. Sisi tulimpeleka special school manake apate kupata faida kule, asije akawa mkora huku. Kwa nini mtoto achomwe? Ambiwe ni mwivi. Soma bado hajamaliza, yuko anasoma Kwale. Alikuwa kazi yake huko Kwale, anafundishwa wakulima, mbuzi wana mbuzi hao, wanafundishwa kama kupika pika. En wach mosema lich mokalo gi moko kuom jogo makedo ratich oganda Mombasa. Ni mtoto ambaye ni mlemavu, wasisi wamsaidia, atake ndachoni haizi hata kujisaidia. Wa mamake ndio yamuosha na dada zake na ndugu yake. Sisi tunataka haki itendeke tu. Ikiangaliwa kabisa ni kwamba ulemavu wake ulikuwa unaonekana kwa mguu. Hasa ingekuwa vipi kijana aende avunje duka, aibe na yeye mwenyewe tayari ni mlemavu? Hawakuweza kuona na kubaini ya kwamba huyu mtu hana ule uwezo wa kimwili na wa kiakili kufanya jambo kama hilo, na bado wakaenda wakaamua hivyo hivyo, na tuko na sheria katika nchi. Sasa tungeomba serikali yetu, polisi wafuatilizie hii kesi, wale ambao walimuua huyu kijana wapatikane na wachukuliwe hatua. Obila mana yango wach tho makamano koni pod gidhi nyime kod timo nonro ka gipedho jogo madine tim nek makamano. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi wamedo dhio nyime koro wadonje weche wa mag ohala. Chenro mar medo chiemo kaachiel koda yuto ne jopur e kaunti ma Migori geno ni dhi medore bang' jopur mag soya kaachiel kod jopith mag gwen maromo 40 ne yudo tiegruok e yo makare mar pur kod pith. Chenro no mar tiegruok ne jopur kod jopith okawo kinde maromo dweche 2 ka isiro gi piny owacho mar kaunti ma Migori kod riwruok ma jiwo tie mar chiemo kokalo e pur FAO. Kuom jopur mag soya kaachiel koda jopith mag gwen owacho ni giyudo lony makare madhi konyogi e chenro mag pur kod pith. We started how many liters in a month? No, I can say people are really chenro mar soya osekonyowa mang'eny karwa ka, ni mar puonjwa kaka wanya loso gik mang'eny koa kuom soya. Wanya yudo chak kwarego soya. E chagni wanya loso yogurt mwausi mwayud pesa. Sani koro wanyalo keto bugewa maber, bugewa mag sales, iluongo ni bookkeeping. And then get train wa bende kaka wanya timo marketing the right way in terms of digital marketing and even the physical marketing. Puonj makawuono wabiro ni ogi maber sana ko jopur mopuonjore kodwa puro konyere kendo sebedo ko puonjo go jopur mondo gitim giembre gimilo ni value addition per sana. Jopur nitie masinde monego bed ni gibedo go sama gitimo production. Kare golo tong iyudo ka masinde gi onge. Mar ariyo iyudo kaka pulverizer onge.
koro jopur gombo mondo mi county government kod FAO mane partnership mondo mi oyud kaka konyo gi gik makamagi mondo mi giyud kaka ginyalo increase the production. What we're trying to do is to build, the capacity of the farmers and also build the resilience of our farmers so that they're able to survive now, survive also tomorrow and in the years to come. This program will be practiced and be promoted in the 4 wards in Migori County. So we expect all the farmers who are involved in poultry production and so have been involved. So we have no specific number, but we say Migori County, you realize that it's good in poultry production. It's also good. The soil is so good and the rainfall are there for the production of soybean. So we expect to have an increase in the 2 value chains, that's soybean and of course poultry. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendaji baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga *544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Huh? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long-lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. Kadala biomit kiyudo jabayo wadu. Akoni biomit kiyudo jabayo wadu. Kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka the Joyman. To get Mitgi Wadu as a skiza team, kindly dial *860*413#. Ani biomit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV, eot mar jotumbe duto. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Bet on your favorite team with 100 bob and stand a chance to win a smart TV. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com.
Machiegni nyakora moga jonge weche mag tuke midhiambo mama kawuono nyinga en James Opondo. Tuke ng'wech mokelo kanyakla jotugo duto pacho ka mong'ere kaka National Championship ochakore ayanga e alap ma Kasarani kadwaro mar riwruok matayo tuke mag ng'wech en yiero jotugo mabiro dhi e tuke mag Africa Senior Athletic Championships mibiro magi e piny mar Mauritius. Jaloch ng'we kinda piny mangima Ruth Chepngetich noloyo ng'we mag mita 1000 e kind wakeni. Chepngetich ma ringone tim mar Kenya Prison Services notelo e chakruok mag ng'wechgo nyaka giko kendo tieko e thuolo mokwongo kuom dakika 31.47 ka jang'wech bende maringone timno mar Prisons Elizabeth Arot tieko e thuolo mar ariyo bang' ringo kuom dakika 32.1. Judy Komen mawuok e tim mar Kenya Defence Forces notieko e thuolo mar adek kuom dakika 32.32. Chepngetich manoyudo tich gi jo Kenya Prisons tiyo kod tugoni keto ikruok ne tuke mag World Championships. Endurance for me to defend the World Championship on July this year. So I can say I've started officially. Being the second track event. Last time I didn't feel I was a bit comfortable, but this one it was sad because I started early to go. So it's just a matter of perseverance. I persevere, and this is I have win. Bang'weyo rekod mar Afrika e alap ma Kasarani higa mokalo e tuke mag Kipkeino Classic, jang'wech Ferdinand Omanyala noduogo e alap no odiochieng' ma kawuono e tuke mag Athletics Kenya Championship. Omanyala noloyo e hit mar 6 bang' ringo kuom nyiriri 10.3 machwale e thuolo mar nus finals mi tugo odiochieng' no makiny. Jang'wech mawuok e piny e tim mar Prisons Daniel Simiyu notieko e thuolo mar ariyo kuom e tielo mar nus final tim mar Uganda points 32 kuom 12. Kata kamano e tugo mar laro thuolo mar adek Kenya norodho tim mar mawuok Zambia points 19 kuom 12. Shujaa nochako tukego e yorno makare bang' loyo tim mar Namibia points 33 kuom 7 kendo loyo tukgi mar ariyo kuma ne giloyo tim mar Zimbabwe points 24 kuom 19. Tim mar Uganda nobedo joloch kendo kawo kombe bang' rodho tim mar Zimbabwe points 28 kuom 0. Kocha Simiyu kachiel kod kweth mapuonjo jotugo koro nyaka ket ikruok makare ne tukego mag pinje mangima bang' bedo kod duoko ma ok odhi kare e tuke mag World Rugby Series. Passenger Trio, Passenger Lagat, Passenger Voyage, Passenger Kamal, Passenger... First of all, we are quite happy to manage to qualify for the World Cup in 2022 in Cape Town, South Africa. I think the boys gave their best to put everything on the line to qualify, despite the many challenges that we have gone through in the past 2 weeks or so, and also looking at the tournament in terms of the logistical challenges. We were quite happy with how they performed. They rose above, managed to finish third, and I think the biggest objective was met, which was to qualify, and then we move forward. The outing was good, the experience was good. For my debut, the experience was good in Uganda. The challenge was tough. I was so excited at the first time, the first place, playing with the big boys. Team Kenya matugo tuke mag golf kendo ni kod pek mar winjo keto ikruok makare ka odiochieng' ma kawuono ne gintiere e alap ma Muthaiga Golf Club kuma gitime orako kapok giwuok pacho ka gidhi e tuke mag Deaf Olympics piny mar Brazil. Isaac Mahoha ma en jatugo moseyudo lony kuom thuolo malach en achiel kuom jatugo mayuoro e tukegi e piny mar Brazil ka jatugo mamoko oting'o Adan Wario ka achiel kod Gilbert Alikula e higa mar 2017
abiro Makoha notieko e thuolo mar abich e tuke mag Samsan piny mar Turkey kanyaka sani entiere e thuolo mar abich e chungo mar jotugo mani kod pek mar winjo e piny mangima. Makoha osetugo e tuke mathoth pacho kaka moting'o tuke mag Magical Kenya e higa mar 2020 dwe mar 10 higa mokalo noloyo kombe mar Kenya Amateur Match manotugi e alap ma Vet Lab Sports Club. Basically, when you go to Brazil, the only focus is have a medal. That's the only thing. So I believe I'm capable with my training sessions. The only focus, the only point we're having is to have a medal. So I've been ready ever since. So gold is my ultimatum target. So he's been welcoming to the hearing, and that's boosted his sports games, his skills. And again, Makoha has been to several countries like Turkey. We've had tournaments with the hearing people, and we're still ongoing. We've had match days, match tournaments, and I believe everything said, we are looking forward to a better tomorrow. Ka wadhi nyaka piny mar Italia, idene gol mar jatugo Moise Kean e dakika mar 88 nokonyo klab mar Juventus loyo klab